Mary. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwaya e chiro ma Sondu ma bende an gi jopiny kaendi mondo mi gimiwa pachgi kotenore kod nonro mar TIFA kaka ne gigolo odiochieng' manyoro ma bende yango ni nitiere moko kuom jotend migepe ma bende pok otiyo maber ka moko kuomgi to osetiyo makare. Kaachiel kuomgi wayudo ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki noyang ni osetiyo maber. Ang' nwawinj anena kowuok kuom jodak ma Sondu kaendi ma bende kuom kinde wayudo ga nitie tulo mamuoch ga ka kod kacha. Ma bende kopogore gi mano wayudo ni bende ripodno nogolo ni nitiere gigo ma sani jopiny ong'ado oko kendo oduoko piny kaka weche chiemo, weche limbe, weche tiyo kod gas kod mauta mar taya, weche stima kod mamoko. Jopiny to wacho ang'o kotenore kod ripot ma kamaendi? Achiel kachiel we wawinj ane kowuok kuom jodak ma Sondu kaachiel kod johala. Machiegni abiro chako kodi ng'iyo kamera ichakna gi nyingi mondo inyisa ni in inya wacho ang'o e wi ripot machalo kamano. Wawa mano. An kada wuoyo nyinga iluongo ni Linet Awuor, ajadak ma Sondu kae, aloko ohala e chiro ma Sondu kae. Ripot ma TIFA ogolo nyoro ok omoro wa matin nikech ok wane ber mwaneno nyaka nwachak dak kaendi. Ka chako wuoyo gi Kithure Kindiki, pok waneno kata wang'wa to ripode wacho ni otiyo malong'o sasa to Sondu wa ka ngima tek to piny rach, ji inego ma kata nyocha eko neg ng'atwa achiel kaendi kwany mag okinyi kod chinji. To en ere kaka osetiyo? Kane otiyo maber to onego obi irwa kae mondo mi owuo gi dhano oganda mondo mi wanene. Mano pok kata konyono kae. To kadok korka ngima, ngima osebedo moidho. An kata e oda achiemo dichiel. Wach mar chiemo didek norumo. Sani kamadho chai gokinyi to arito kuon galot godhiambo. Ngima tek kodwa. Koro sirikal konywa uru. Weche ma TIFA ogolo miriambo te. Machiegni ng'ama chielo mana mapiyo piyo. Ati iluonga ni Erastus Amimo, aja bodaboda kendo an jadak ma Sondu kae. Nonro mane TIFA ogolo ok en gimoro malong'o kata matin. Kithure Kindiki ema wach ni tiyo maber lakini gimosetimo maber onge. Lweny dhi ga mbele ka mang'eny to pok nokelo tiende mochopo moketo jodak Sondu ka molos gima kelo sidano. En mana chien to ok obi ka. Ngima sani tek kaka bodaboda sani fuel oidhonwa tich be sani tin jowuoth be sani ywak ni pesa onge. Koro wach mar chiemo cha to be ngima ni malo nitie gik moko be matinde ji ok nyiew. Sani ji ji odak ji matek. Koro sirkal to ni ok en sirkal moro ma ng'iyo ngima dhano. Bodaboda nyiso ni ing'iyogi ok ng'i gima ni kaka onge kata matin kabisa. Koro gima gimoro. Erokamano ahinya machiegni ng'ama mapiyo piyo. Sani be An kik wiyi wil kachung' wacho. kae iluonga ni Jacqueline Akinyi tadak Sondu kar kae. Ngima miwacho ni TIFA nogolo wachno endo ok morwa kata matin. Onge gima mama sani wakadhe. Kineno kata sani endi wabet monego bed ni accident timore pile ka pile mondo mi owach ka watero e chiro kucho onge. Onge ng'a dwa winjo ywak mar jo Sondu. Sondu okaw to ket campaign ma be onge ng'a kelo bug Sondu. Koro kwa jatelo konya to kawa matek oketwa wang' achiel mondo mi obed kamoro achiel mondo mi wang'i kaka wanyalo timo achiel ariyo adek ne jo Sondu. An gi nyinga iluonga Judith Achieng' Onyango. Anyanya kach Kabodho. Kada wuoye wach ma TIFA nogolo. Wach ma TIFA ogolo en miriambo te. Jothurwa wahinyore. Mokwongo, wach mar Kithure Kindiki na an akiaye. Gima osetimo akia. Kech ngima tek Sondo, inego jowa, inego nyithindwa, inego chuowa. Nyocha koneg wuodwa malich ma nyomiyowa security kocha kaluo kocha. Litnwa mokalo. Koro gi kawuono, wawacho maber niya, fuel ema nego piny moloyo. Nikech fuel e gimoro amora. Gima wakwayo, jo bodaboda hinyore. Ng'ato okawo boda loan. To kosekawe loan, to miye ng'ama chielo tiyogo. Odwa yudo kaka ochulo ng'acha nang'o, topogo na topogo modhi chame ode nang'o. Konywa uru, ochuma idho. Uhuru noweyo piny ka ngano 100. Kawuono ngano 220, go idabo didek. Christmas ok wadhi sherekea. School fee omedore, nyithindo romo e dhoot iriembo piny. Sirikal konywa chiro kethore chiro ma Sondu. Wauso e bath ndara. Wakeno e dho dukni ji. Dukni gi iriembo wa dhogi gikwa ikwalo. Sirikal wakwayi ni konywa. Wacha sera ni be losnwa uru mondo wabed gi kwe. Kithure Kindiki gik mitimo pok waneno. Konywa Doma. Awacho ni konywa uru watho. nyinga iluonga Akinyi, an johala ma Sondu. To waonge gi kwe. Inego jowa pile pile pile. Inyalo wuoye be onge. To iwacho ni wan e bwo sirikal. To sirikal ni kar otiyo joma chal nade? Ka joluo inego pile pile, duoko miduoko jomonegi gi gin gidhi adhiya kamano. Koro waonge kwe. Mar ariyo, school fees omedi. Ngima tek. Kata mana peng sani ok inyal idho, wawuotho mana gi tiendwa nikech japeng dwaro siling 200. Kama nyikawe 150, kawuono gidwaro 200. Wiwuotho mana gi tiendi, wan gi chandruok moromo. Koro sirikal konywa uru mondo mi umiwa uru kwe. Kwe mwadwaro, waonge kwe. Pesa bende onge, chiro be onge. Chiro rumo. Wan gi chandruok. Aya, ng'ama wuoyo biro koni. Okay. An gi nyinga iluonga ni Eriko. Gima anyalo wuoyo ewi Sondu is about security. Nikech waonge security motegno. Ka CS nobiro ka, no address us ni mago mana thugs, but they are not thugs. Koro gima kwayo ni gimiwa security. Ne giwuondowa ni gi change the whole station. Yeah. But the whole station no good dini matin. But due to this TIFA, gik ma giwacho to ok wayiego adierie matin kuomgi. Nyinga Jackson Owino Otuchi, ajadak ka. Koro gima duong' ma an akwayo, agoye aketo machiek. Gimomono jotendwa mondo okelnwa mipaka, okelnwa map, mondo wang'e ni mipaka nigi kanye. Nikech gini ema hinyowa, mpaka hinyowa. Ang'o mono jotelo map e gi ang'o e gikowa to ma e giko joka mondo wang'e ni to wan kanye. Nikech e sama wawuoyeni, ma e gima hinyowa Sondu ka. Onge arita kwe be onge kidhi kacha tikoni ni idhi Pap Onditi. Ng'ato tinego sani, ere kaka idwa konyo ng'ani? Koro wadwaro mpaka. To ka watieko, ng'ama golo duonde mogik ewi ripot mar TIFA? An gi nyinga iluonga ni Collins Ochieng. Ajadak ma Sondu ka e. Achung' kaka wuoyo e lo ojende. Wan ojende matinde ka nyiche watieko skul ka. Nokonwa ni nitiere kazi kwa vijana. Ruto, ere tich misemiyowa kaka ojende mondo watim? Idwa ni wabed kae wabed idle mondo giluongwa kuo koso nang'o? Wan mano e gima waywago. Josondu koso wariambo. Manyalo konyo wan ojende mokwongo jogi negowa pile ka pile. Ng'ama norito kae kanye ginego nyoro. Udwa ni wachom kanye? Udwa ni wachom kanye? Dak usebiro mondo mi ukonywa. Wan mano e gima ok wadwa tugo. Erokamano ahinya kwatieko iwacho ni damedo gimoro. An gi kwayo. An gi kwayo ne Nyong'o gi gavana ma Kericho. Piny mondo giwuo e wach moro manyalo konyo. Sani ji use ra kama mtokni kali be nyalo timore kanyo sa asaya. To ni nono. Koro jotelo gi owuo e chiro doge ei chiro kuma nitiere chon mondo walo dhi mbele marach. Sani nyithindo wuotho e ndara nikech skul lor. Pikipiki kalo, geche kalo, loche be kalo. Mondo ji odog e chiro. Mano e kwayona. Dok e chiro, use e dho ndara rach gi ngima dhano. Erokamano. Mana kamano Sharon, mago moko kuom paro motenore kod nonro mano kod TIFA ma bende yango tich maber ma jatend migepe moko osetimo kama kik iwinjo ka josondu ywago ahinya weche mag arita kwe ma giwacho ni gin to pok gineno tich ma TIFA ogolo ni jatend migawo mar weche arita Kithure Kindiki osetimo ka gikwayo mondo mi obi ka olimgi giwinj ane ywakgi mondo mi kaka inyalo tiek wach tong' mondo mi gidag kaka joka ng'ato. Ka ok kamano to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche kata thor wach ma wan godo e mbaka romo kawuono kotenore kod nonro mar TIFA. Sharon an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, wawinjo yo makare kendo josondu oloso makare ahinya nyaka luwore kod nonro ma bende TIFA nogolo odiochieng' manyoro. Koro agonyi mar mondo mi idhi many weche mamoko. Ang'e ni antiere gi welo ma bende diher mar mondo mi